machiegni e chenro machielo mar MINEWACHO. E MINEWACHO kawuono watwak kod miyo maratego, miyo masulwe, miyo mabende oseyudo mich mopogore kaluwore koda tije mabende osebedo kotimo. Okwawuoye tije kende, wuoye nyaka e ngimane kanyakla kod familia mare. Iluonge ni Lilian Ngala machiegni. Erokamano ahinya mar rwakowa e dalani kae. Mana matin mondo ji ong'e ni to Lilian Ngala en ng'awa to timang'o. Erokamano Jael, mokwongo adagonu erokamano ahinya kuom biro kae kuom lima kawuono gi timni te ma Ramogi. Lilian Ngala en nyasuba. Suba South kamoro ni Gwasi. To Gwasi kanyo kende machaka tede. To kapok ipenja to jogwasi nyuomore. Anyalo duoki ni Gwasi kanyo bende nitiere jodak emomiyo koro iyudo ka an mana e Gwasi wa kanyo ok adhi mabor. To Nyasaye bende ogwedha gi nyithindo. An gi nyithindo 4, jowuoyi 3 gi nyaka 1. Jowuoyi 3 gi nitie maduong' ma osebedo ng'ama maduong'. An gi teenager to an gi bende matin ma ja higni 4. Nyako be nie ka diere gi kae. To iyudo ka nyako en ng'at achiel but onyalo kaka orucho jowuoyi 3 go. ochalo ji 4 moriwore. Koro en nyaka achiel but jowuoyi 3 go odhi ng'i kaka oterore kodgi maber kamano. Gwasi kama e hotspot mar rech. En kama rech tete gudore. Kanye miyude rech. Koro gima nyalo wacho en ni mane pod kaka en. Rech te yudore kanye Gwasi. Kamano. Somo mari, somo kanye to ni chalo japuonjre machal nade, ni mich koso ni noko kacha ji nong'eyi. Jael primary abedo Nairobi ka. Jonyuolna pod ne ni Nairobi kae kane primary. Koro asomo Nairobi kae. Mochopo kama babawa othoe owewa eka koro wadok dala. Koro secondary ema dhi timo dala asomo Mabei. Koro Mabei kae somo St. Martha's. Mabei kae ema somo nyaka aduogo koro Nairobi kendo. Koro madoga timo university Jomo Kenyatta. Koro kanye mayudo nyaka bachelor's MBA mar strategic to gi weche mang'eny professional courses mamoko bende. But gisani to kanye machope to somo Bokrum pod wadhi mana nyime kamano. Babwa en jadwaro. To jadwaro tiende ni kawuono en driver, oriembo na ng'ato, kinyo yudo lori more moriembo, rucha en gi bus moro. Koro an gima mayom ni ok adonge. Adonge en gima mar chandruok. Mamwa en mama mobede ot. To ndalo machon ka bende miyo mane bede ot, it was very normal. There was nothing wrong with that. Omiyo mane kama ne ochope en. To ka en gi lawe moro ne en fundi charan bende. Samoro iyudo ko otweng'o. To ka en tweng'o mineno suit moroko gi. Ne en kiraka. Koro ka otwang'o kiraka no. Koro miyo nokanyacho ni tinde luongo gi ni fashion designers. Gi school kae gima natemo nan ng'ama oero nokan timid, nokan ng'ama pondo, nantiere oko kanyo. An ng'ama I'm very lively. Chakre tina. Koro aonge dichieng' mane nitie gima chamba, nitie gima kata e dhier na no, e chandruok na no, bedo ni box na mating'e school mar noting'o box mag sanduka, mag chuma ka. Bedo ni sandugno onge gimoro e iye kanyo, be amor ga amora, onge machanda. In fact, ini ma blue band ro chando wi, an akia na onge kode. Koro an mane kaka an chakre tina. Bedo ni kama donje, ka donjo kamoro kama ji tuge, to kanyo ji bede mor, ji ok bede kuyo. In ng'ama kelo light in every room kama donje, room mora mora midonje nitiere light. Koro pani mane gima nong'eya godo ni ang'amo jaore, ang'amo ero ji, to naero bende tugo. Yeah. Koro gisani anyalo wacho ni anti-profession miluongo ni HR. HR ni tiende ni wan jok mwa tayo weche tije e companies mwatiye. Koro itaye tiende ni obed iniminge kaka weche mag jotije dhi mbele, kaka indiko gi, kaka kosa gisadonje tich kanyo bende kaka ng'iyo gi, nitiere weche mag medical, nitiere weche mag benefits, gik mang'eny mago to i make sure. Koro talent management no te ine ming'iyo. Nyaka kama koro separate. Moko separate uweru nikech retirement mare ochopo.
Jomoko bende samoro otimo tim marach samoro separate riembe, samoro bende ene mowacho ni koro dhi koro separate, what are the dues mimiye, koro gikaila go yudo ka mage makoro maecha. To apart from that, weche mag jotijego, i make sure bende ni laws mag Employment Act gi bende watimango olu gi employer. Koro we are the link between employer and employees. I make sure ni parties ariyo gi employers gi employees, jondiko gi jotije obedo gi environment mayom e kind the two of them. Kech ka onge to bedo matek. Ngat ka ngato ngi right ne, employer ngi right ne, employees ngi right ne. So as a HR professional, you must be in between kanyo maber, may play that role effectively. Eka company no bede nyalo dhi mbele maber. Ere kaki keto ikelo tich to gi familia mari mabende jodhongere wacho ni work life balance, ere kaka gik moko ariyo gi bedo kamoro achiel? Jael, dhongere luonge ni work life balance. Kendo mano penjo maber kabisa. Gima nyalo wacho en ni sama intiere tich kacha, in HR director, mano mari. Sama ichope ot kae, sama ichope gate cha, HR director no iwe gate kanyo. Iroko gudu mar minot, min nyithindo, chingato. Koro apani mano kisang'iyo to bedo mayot, nikech nyithindo gi bende kok imiyo gi time, ing'iyo ni gitimo homework, gidhi nade, kech ibo bedo gi jatich, yes, ma very efficient, matimo gikeni maber, but imbe nyaki go e wang'i. Supervision cha be nyaki tim, nyaki ing'e ni chiemo ni ot, be ji chiemo, to bo time maber kaka onego bende time. To be lep nyithindo ler, lep wuon ot be ler. Koro gikailago nyaki timango, nyaki bed ng'ama involved. To kopo ni nikao directorship mari ne kete wi, ikao title ni position no ikete telo no donje wi, then doka koro bende bedo matek. Koro apani mano be gima muhimu. To bende kachaka wacho mano bende, ka in miyo mabe dwaro bende dongruok e career ne, kikiwach ni telo kayudo to biro miya bed ng'ama ok miyo makare, ok abiyudo time gi family na. No, you can strike the balance maber kabisa. Yudo ka sama in gi family no, and family time. Sama in gi tich, en tij no. So you just balance, yudo ng'ama bende machalo jatich makonyi maber, ma sama intiere tich, ionge paro mora mora ni to be ang'o madhi mbele ot kacha, nyithindo ka be giler, be gichiemo, oyo nikech yudo jatich, yudo support system maber, support system ma jite koro orwaki ong'eni mama kodhi tich odich, koro wamiye peace of mind, to otimango gi supporti. Utimango kanyakla in gi nyithindi sama koro uyweyo? Koro gik motimo kanyakla ma kata wach ni en Sundays makelo together gi nyithindo, en ni yudo ka nawacho mokwongo ni nyithindo madongo ariyo gi matindo ariyo. Koro yudo ka madongo ariyo gi ok inya keto gi kanyakla gi matindo ariyo, gi bi winjore. Dwaro gi opogore. Koro gima timo gi madongo ariyo ka, maka teenagers machiel en adult. Koro gima timo en ni ariyo ka wadhi kodgi kata lunch, especially lunches, wero lunches on Sunday, madongo ka. Idhi kodgi lunches, abedo kodgi kanye makoro wago mbaka, you get to know them, ma yudo ka inyalo ng'e kata gima chando pache moro, they become free with you. Idhi kodgi shopping together, idhi kodgi holidays, just the two of them. Tiende ni miyo gi that space. To itimo gima bende gihero, kech tugo gisakalo gin tugo. The moment they reach 17, 18, ogidwa tugo go. To matindo gi ariyo gi, gin lunches go ok biromo gi. Odhi ochikre, ogwe mpira. Koro gimbe yudo ka time gi opogore gi maka. Koro I try to make sure ni wapogo gi. Waneno ni onge samoro ugi ahinya. Kata kiriwo gi to dichiel. Ketie holiday ma bende koro udhi together as a family ma ji te nitiere. To nitiere samoro miwacho ni koro mae I purposely adwa dhi kod ng'a matindo ariyo gi kendgi. Matindo ariyo gi bitero gi kama gichikore gi swim swimming, sana swimming gihero kabisa, gi golfing bende matindo gi sani timo golf classes, gisachako puonjore how to play golf. Koro yudo ka abodhi kodgi gitugo golf. Madongo ariyo ka otamore golf. Koro gin ibodo ka gidwa timo gikegi. Mostly lunches will work for them, gi a bit of shopping, and at times just sitting somewhere makoro gwaga mbaka as jomadongo kichako langi. But gimang'eni you have to bedo gi that intention ni idwa ng'e gi matut, to apart from ng'e gi idwa create bonds bende jaki create, nikech gipogore, to mane be idhi ilan nyathi ka nyathi, kech nyithindo gi opogore. Jael, atimo
Anyalo wacho ni atimo an gi foundation na. Koro foundation iluongo ni Lilian Ngala Foundation. Koro foundation gima timo en yudo ka gedo ne mine ma uchando kata mine mond liete. Koro gimomiyo an gedo ne mond liete nakoni kono chako ni an wuono notho kantie secondary. Matiende ni aneno gima minwa noneno chandruok ma joma mine bedo godo, especially mine maonge ute. Kech ka babwa ne thonwa ne od lum. Koro yudo ka bedo matek ne miyo ni mondo bed kata gi pesa moro monyangi godo mabati. Koro emomiyo an gi hera gi dwaro mar bedo ni onge ot malum e gwasi mangima. Koro atemo gedo ne minego kama nyalo kendo wasagedo gwasi obed Suba South te manoting'o Sindo manoting'o Kaksingri go gi gwasi te to gisani pod waendelea kabiwacho ni wabotieko kiny nikech ute to pod ng'eny. Nitie mine modak nyaka ute jwala polythene papers mo kata mar lum polythene ma oneno nyaka oko en gima lit sana. Koro emomiyo acho ni pod wabodhi mbele pod abiro medo gedo ka Nyasaye omiya ngima Nyasaye ochako omiya yuto matino pod abiro dhi mbele nikech ang'eyo gima en kata nyithindo minyuole utego yudo ka most of the time yudo ka chirgi dok chien, confidence margi dok chien, esteem margi dok chien ni piny kabisa nikech okodwa ni gima oneno chal lit no bede chunye. Koro kata odhi e school to pod ok en ng'amo jaore nikech pod oparo lit makanye madalagi. Koro yudo ka sama akonyo minego not just for the women but nyithindo bende moa e utego nikech nyithindo gido ka confidence gi ni chien sana. So sama min gin gi ot machalo ot ma jirende gi odake ok en mar kidi lakini at least en mar mabati wieno yudo ka nyithindo go bedo gi pogruok kendo ang'e gima en an owuon gima esteem nyalo tim gima gino nyalo timo ne esteem mari en tich matek kabisa ma yudo kata ka en ng'ama nigi mor to samoro chunyi bedo gi lit unless Nyasaye omiyi teko moro mar idhi adhiya mbele to Nyasaye bino ok mi ji teko ailano bende ahinya mang'eny. Koro nyithindo moko can be damaged completely, nitie moko ma bende nyalo wuok oko. Koro mane momiyo I really advocate for decent housing ma kama nyalo pod abiro medo tiyo matek. Machielo bende manyalo wacho kopogore gi Lilian Ngala Foundation and gi Lilian Ngala Network. Koro Lilian Ngala Network en opogore gi foundation. Network gima timo en is all about leadership. En gimotimo en weche telo. Tiende ni opuonjo managers gi leaders mantiere companies mopogore kembni mopogore ni nyakwa bed joma beyo e telo ma Nyasaye omiyo wago. Nikech sama wabedo jotelo maber e companies wago, sama we are practicing good leadership, great leadership skills, tiyodo ka joma nitiere companies nyithindo kata joma yot kata joma nie bwo wagi giyudo lwasi maber. I create a very good environment mar tich. Koro bed jael biro tich komor ong'eno biro tiyo odongore mok ni wan wasiko wa push mana results mag those companies to wiwa will ni to kingi welfare mag jotich. Koro yudo ka most of the time leaders we don't get it right because we focus so much on results. Idwa ng'e ni Ramogi kata Citizen o grow man from nade. We will joma grow Ramogi kata joma grow bank ni no kata company gini joma tiyo kagi. Koro you must take care of them mondo gimbe gitimango gi take care of the company. As leaders, why don't we work out or take care of the company? We were really taking care of the staff. Koro Lilian Ngala Network is about leadership and about just puonjo jotelo leaders bedo joma ber, bedo joma kare, bedo jomohero jowetegi, jomohero dongo, joma tiyonegi, employees matiyoni ka gionge you cannot go for agile. You must take care of them. And kido companies madhi mbele maber kata jotelo ma shine out here kata jotelo ma tiyo maber ma ineno tijegi ibodo ka gin jomohero jotije. Lilian, odiechiengi chalo nade? Ang'o mikwongo itimo sama ichako gokinyi? Jael gik ma jiwa kata gik ma mora anyalo wacho ni ng'eny. Koro anyalo mana wacho maybe ariyo moko. Mokwongo en ni gima jiwa kata ka chiew gokinyi bedo ni achiew no I'm already grateful ni achiew, amor ni achiew, an gi asanti chunya ni an gi mor ni achiew gokinyi. Nyasaye omiya ngima manyien gokinyi no aneno nitie ng'ama ok oneno chieng' no already mano jiwo moro maroma to kor chop gi kanyo. Koro ka achiew gokinyi
first thing en lemo. I have a corner mara manyaka leme corner nano. It's a sacred corner mabara. Kanyo kasaleme jail, I will get my gym outfit. Tedani lepa mag gym ka. Arwako. Tadhi e gym. Gym okabidhe mabora. Ano kadhi mabori bedo matek. Nikech samore nigi excuse. Oh, kocha bor. Koyo ngich. Kauno kotho chwe. So I decided an gi gym e ot. Then I'll work out e ot kanyo. For atimo 1 hour, 1.5 hours. 2 hours maybe weekend. But daily, 1 hour, kata 1.5 kangeny. Gin gik mage kata bise yudo mich to e mich go gin mage ne gik mage ma itimo. Jen mano penjo maber kabisa. Hapa ni gi kama ng'eny HR profession ni. Iyudo ka Nyasaye osebedo na mang jang'wono kabisa. Asabedo gi awards mang'eny ma moko as late as hapa ni last year. And iyudo ka en mana tich mitimo no to kaka iwuok oko mitemo timo tije ma onge ng'ama initiatives ma onge ng'ama osebedo godo. Achiel kuom gima abedo recognized manyoro machiegni manyalo wacho en industry icon of the year. Industry icon of the year tiende ni nitiere initiatives makete bank kanyo kama tiye miluongo ni Diamond Trust Bank. Nitiere initiative mabiro godo ma onge ng'ama osatimo e industry mar HR kata industry mar banking. It cuts across, I mean the banking industry, HR industry as well. Iyudo ka iluongo ni job shadowing program. Wakawo nyithindo 100 July, nyithindo 100 January to gi July. Koro this initiative really stands out nikech onge bank kata onge organization matime to that scale mar konyo nyithindo mani oko kanyo motieko mbalariany kata madhi mbele gi skunde mag somo. Koro Industry of the Year award na yudo last year. Before that na yudo moro mar HR Technology of the year again. Yudo kantie technology moro mwatiyo godo mar bank kanyo kendo. Performance management ok watime manually, watime through online. Mane kama koro technology bende donje. Koro mar HR technology no bende na yudo iga 2022-2021 kanyo. Koro gin awards mang'eny makachako wacho kabitieko kawuono. Kopogore gi mana again staff wellness. Yudo ka programs ntimo kete bank kanyo Diamond Trust Bank ma iga thrice edidek ega. Yudo ka wakelo medical camps. Staff nyalo ng'i weche tuoche matindo tindo gi. Yudo ka gi impimi kata BMI mari, weight ni berom gi height ni, koso height ni piny. So those kind of logo BMI but gikaila go. Koro staff wellness bende nasa yudo award. Koro awards gi ng'eny ma okanyal kwano gi tema tieki. To kachaka doka kanya nyalo doke foundation ka. Kero awards mag tich makore gi teach as a HR professional mago nitiere kendo gi abedo poda biro medo tiyo matek nikech kitimo gimiero jael onge ng'ama nyalo zimo taa mari biro medo rieny matek to kitimo gimo kiero to jael ibiro chunori. To sami chunori cha bende piny neno mane chunori isiko sika kanyo. Koro nikech atimo gimaero gima mora iyudo ka yot mondo ibed recognize. Kata kapok adhi e awards mag mopogore gi mag tich iyudo ka nitiere recognition mona yudo from the US company. I'm amongst I've recognized as amongst the top 50 HR professionals in Africa. Koro apani Africa kigo map note gine HR mang'eny kanya kwano gi to mondo ibede top 50 en ng'wono ma Nyasaye to gi tich matek bende ma piny mangima nyalo neno. Achaka bedo recognized as top 20 disruptive leader mano 2022 yes 2022 mano most disruptive tiende ni ng'ama jachir manyalo bedo gi initiatives ma onge ng'ama osatimo. You are not afraid of disrupting any status quo. Koro in ichiew pile idhi tich idonje desk ni ichamo lunch idok ot mano you're not a disruptive person. But kema ng'ama nyalo donjo makaw program initiative maketi mopogore then that's how you fall in that category. Koro mano be na yudo top 20 again in Africa and top 50 is again Africa but mano pogore koro mano tiende ni HR profession. Koro gima nyalo wacho en Nyasaye mosamia tekono to gi paro wisdom
bende wisdom bende a kuom Nyasaye, ok en marwa. And all we can do about it is just work hard and give your all. Ecclesiastes hapa nitiere buk kama wacho ni gima Nyasaye okete lweti, time gi tekoni te, time gi adiechi te. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from